kumiya ma tadhi timo ma. Yes. To rawere nyalo bedo kod duol mane ahinya nyate siasa mar zoning makoro igoyo. Rawere nyalo bedo e mesa yo machalo nade wachni mar zoning kapok amiyi Felix thuolo. Tobias. Mokwongo kabisa daer mar wacho ni rowere nyaka koro bed mbele. Kendo nyaka kik gibed gi luoro moro amora. Nyaka gigol pachgi kaka ineno koro wagolo kaeni. Kaka neno jowete wabogolo kowuok Homa Bay to golo moko bochako golo pachgi kowuok Siaya. Miyo jochama neno ni kare kuom adier nitiere fuok moro e gini. To ka nitiere fuok ere kaka inyalo dine. Nikech kuom adier Joyce ma ok adwar ni mondo apandi, wan kaka rowere, wan Gen Z. Kik jochama par ni gima timore yie kucho to seche moko waonge godo gi ng'eyo. Nikech moko wasomo to moko bende waneno kata kilando. To wang'eyo maber ni zoning ni seche makoro idhi time to dhi bedo faida ne jok moko matin e chama. Jomatin mage ma seche moko rawere siko kawacho ni zoning dhi bedo faida ne jomatin. Jomatin gi gin jok madhiro wach mar zoning e chama. Kendo ma dhi yawo fuok ma ng'at mantiere gi agenda ok nyal winjo agenda ne but idhi winj wach mar ng'at mantie gi pesa. Nikech kuom adier wan rowere iyudo ka ng'ato koka seche moko otieko mbalariany. Entie gi paro maliw, plende te entie go maber manyalo tero chama mbele, manyalo tero japiny mbele. To nikech koro onge kama odhi tuome pesa, onge wash moro ma entiere go monyalo kelo godo pesa mang'eny. Tiyudo ka koro nyithindo mer in bed kuchocho, we wakaw ng'at mantiere gi pesa ni mondo mi odhi okonywa ka inyo japiny koso kinyo. Mano zoning. Mar ariyo madwa na chaka wuoye ai to koro atieka. Mar ariyo ma is very key en ni wan kaka rowere nyaka koro wagore mondo mi adieri onenre. Ok ni wagore ngum kata wagore garunge, but wagore kuom wacho adieri. Yudo ka wantie gi rowere wa marika magwa magin bende neno kata ka giombo to giombo matin tigogi. To jok migogi nikech gitimo tich maber magi te wang'eyo. Ibiro no ka wantiere gi jodongwa moko, wantie gi mine wa moko e chama, to ka giwuoyo tido ka gigore gi kijana wadwa ma bende tiyo. Koro adwaro ni wan kaka jo-Nyanza, ODM en chama marwa, to ODM oti matek e ground. Wateg chama, kik wapog chama kwakelo unnecessary chaos gi tension. Sani kino ka ng'ata wuoyo tiwe about PS Raymond Omolo. To Molo ni en ng'ama youth, okelo voter registration to ji bende kao ID. Wan kaka rowere ok wamor gi wachno. To kama ne gima zoning, kama ne meaning mar zoning, to wan kaka rowere kara wanyalo wacho no wewa mondo mi wamany yo mwanyalo biro godo wariwre mondo mi wamak leaders manyalo tero wa mbele mondo mi waring godo. Kiwacho ni ODM ujo bed ni tegore e ground kacha mar mondo mi koro giwere kod wach mar zoning. Ujo bed ni gitegore e ground e yo machalo nade. Kaluore ni nyaka